Ondiek ni temo lero nango wene wajumbe mondo dhi nyime gi tayo omenda no to chik ma en katiba to wacho ni en ataro mar chik ma endi keto jatend piny kama chalo nade. Inyalo paro ni nyocha ka jatend piny William Ruto owuoyo mowacho ni nitiere mibadhi ahinya e kind moko kuom jood bura manitiere od bura, to jood bura bende owuok ka gima gi jaji ni jatelo ni wasekonyo timo gik moko mang'eny e parliament ka, osebiro gi chike moko munyiso ni watimne kama to watimone, nyiso ni ok gitimne jo Kenya, gitimone jatend piny. Maki nyiso ang'o e kinde ma higni adek mar jatend piny koro chopo tarik 13 mar dwe ni mano chamo ma tarik 13 dwe mar 9 2022. Ken Ondiek. An gima dwa wacho ni ka wa analyze higni adek mar Ker William Ruto, yes, to wan gi challenges to gi strengths, ni weaknesses and strengths. An gima miya chiwo point mar CDF to yes, kapok adhi kanyo to yiena aket point moro maler, yes, ni sama wadwa analyze malo to wang'iyo piny mane gima obuya bendo wacho to kendo an adwa chaka ng'iye ni to kata kwadok piny nikech piny kure kuma wabunge nitie, wabunge ni malo e parliament to kendo yudo gin be gin e ground kochacha nikech gin part of jok manie kor gwenge. An adwa wacho ni kata na kidhi e kombewa mag governorship kata kidhi e kombewa mag MP, an nitiere of course but ing'eyo ni Aneta declare nadwa chung governor ma Homa Bay, mano aparo ok en the debate ma today, but kata na governor ma Homa Bay adwa mana ng'iyo niya mana kaka wa analyze William Ruto, adwa ng'iyo ni kata governor bende nitiere points moko ma samoro kata kwa challenge governor to nitiere jok moko ba maybe are different roles ma bedo winjo bende wa challenge instead of challenging kata governor. Mana kaka William Ruto bende nitiere mistakes mwanya challenge William Ruto, but ibiro yudo ni mana kaka Obuyo wacho nitiere mistakes ma bedo dan gi ji e different sections mag government ma is not the president, although the back stops with the president, but ibiro yudo ni sama mistake osetimore to president bedo blame, samoro ma ok owinjo bed blame, kata ne ma bed governor to kanya dwaro bedo blame a mistake mar organizations within the government which I run. For example, kidhi kata gwenge wate wacho ni Homa Bay for example wacho samoro pi onge, ka pi onge Homa Bay tibiro yudo ni nitiere company miluongo ni Omawasco ma deal gi wach pi, koro yudo ni nitiere kwa analyze leadership mondo mi kata abichieng moro abed judge correctly, nyaka wa judge every sector as they perform. Nyiso ni ng'ato ka ng'ato nyaka koro kaw responsibility. Sama wadwa judge president, wamor ni wapako Dr. Raymond Omolo gi reorganizations mokelo magikele ministry mar interior, yes, but tibiro yudo samoro adenduale mes president kor shakocha, koro ng'ato ka ng'ato must take particular responsibility mondo mikaw konyal timo gima owinjo tim to winjo bende ogwe tao kati gole oko kaka Obuyo wacho. Adwa bire gimiluongo ni CDF for example, get mano forms part of the third year mar President William Ruto. President kan odonjo to constituency still receive pesa gi on time. Another wacho ni CDF board osebedo ka receive pesa kendo pogo to the constituencies correctly. And gima adwa do away with, maparo no winjo gi do away with any bursary, nikech bursary emi giwacho nitie a lot of corruption. Kanye mowinjo gigol nikech onge tiende mondo nyathi some e skund sirikal to pod sirikal ema miye bursary mondo dogo chule skund sirikal. Owinjo ka pesa go to tere school koro education mar secondary obed nono mondo mi wawer gi weche mag problems mageny mag bursaries. But the MP nigi duties, kata ane ma bed member of parliament ka CDF onge to nitie gik moko anyal timo on the ground. Emomiyo governors pok otiyo maber gi pesa manomigi, omiyo kik gi interfere gi pesa momi wabunge, nikech wabunge by the way kidhi Homa Bay County for example iyudo ni wan wabunge aboro mano miyo gi total about 960 million mimiyo gi na financial year, tiyudo ni county government omi 12 billion. So answer ma pod abro okay fine adhi piem gi Gladys but nitie kama abro protected ka wacho ni jok ma serve owinjo bed ni serve correctly mondo mi ok obed gi mistakes moko mi ijajo godo government. Kigi expose government mare. Kigi mi government be easily challengeable. Nikech wabro challenge based on that. But gima dwa wacho about CDF kapok aweno day. Yes. Gimoro mi wacho ni MPs ok owinjo bed implementing. Gima timore CDF kama. Wedo ka nyanam kawuono anyisi. Jakom samoro wacho ni edhi mung'e devolution to but samoro be Jakom care. Nikech NG-CDF is a board. A board nitiere gi jomi luongo ni fund managers, fund account managers at the constituency level. Jogi eki mar in charge of implementation.
the MP tinde en part of it nikech en a representative of the people. Kata kama noketo MP's patron no goal into 2015. Koro nyiso ne kata patron ok gin patron kawuono. Gin ginyalo mabedo in charge of electing, maybe selecting, get represent the interest of the people. Tok ni gin ema gin in charge of implementation of that fund. Koro yudo niya MP nyalo mana wacho fine, consider na skundni for this thing. Consider na this child, nikech en very needy for this bursary. Talk ni gine ma gin in charge. Ngama is in charge of CDF and fund accounts manager to the constituency CDF committee. Mabedo appointed under public participation, mark the constituency to constituency, only representatives mark every ward to give region in that committee. Koro keke Jakom wund jothurwa. Aye yani wageno wachne, but katori yambo. Owinjo we jothurwa samoro bo pare kendgi, kende mangi monopoli marieko. Gima timore niya, MPs are not implementing. Ok gi implement, gina and part of a team ma implement, nikech mano is within his constituency and not even representative duty mare kaka member mar parliament.